Jodak e gwenge maramba mayudore e kaunti ma Siaya nitiere gi luoro mathoth kaluwore ni nok mar arita kwe mamedo jimbore e gwengego kaluwore gi pogruok mar paro mane omienjo e wi kunyo mar mula. Okang' ma kama biro tok kambi moro mosebedo katayo chenro mar kunyo mula chungi e tijegi bang' siem mane ochiwnegi kod doho mang'iyo weche mag alwora. Bura ma kamano nochwal e doho gi grup moro maliekore ni gin jokedo ne alwora mane seyo kambino kuom chwalo kethruok e alwora. Jodak ma kamago ywak ni nyaka ne chung tije e kambino. Jodak mathoth nolalo tijegi, okang' manyalo medo nyayo nok mar arita kwe e alwora makono. Okwan kod kwe moloto an aonge gi kwe chunya nikech an jirani mar kampuni. Kaka lweny manyoro nowuok to nowuok ka onge nyithindo nawe dhoot nadugedo ka nyithinda noringo makata kama na nyithindo dhi amanyo nyithindo nyaka manona. Koro anakwayo joramba kech koro yudre ni wagore kiwan joramba gore kendgi owete gi nyimine dhao to ken gima ber ikenga makini ni konyi kiny. Koro an kwe makwayo ji mondo wuog oko joramba mondo wuog oko waketuru kwe mapiny. Ok wanyal kata wuotho e yo kae ka wan peaceful nikech kiwuotho tibandri abana nikech koro wachalo jowasigu to wan nyithi joka ng'ata achiel. Koro an akwayo community wa maramba kae wawuoguru oko mondo mi waked ni athuwe. Wantiere gi kambi miluongo ni Amlight ma jatende en owuok e Western to wantiere gi machielo ma bende wuok Migori. Wane weg lobni wane jogo manondiko jogi tich nikech dine bedi ni waonge ramba ka ok dine gitiyo. Sani wagore kendwa sama oting' ji momi pesa moro kando to jomoko okomi ngeche ni mano kelo gimiluongo nang'owa to athuwe to wathure kendwa nang'o to gini girwa lo bende marwa. Joramba wuoguru oko mondo ukwed lweny mosewuok ramba ka ani en lweny madhi hinyowa.